mondo mi chiemo miloso olosre oromre mana gi jok mantie. To bedi paro ni nyithiwa bende bedi koro wapuonjo nikech gina ot sani kata mana ginyo chenro. Owinjo bed ni gibedo trained ni chiemo owinjo bed ni ichamo to the extent na minyalo kawe. Any excess owinjo bed ni either en gima nyalo bedo stored kata gima nyalo bedo postponed for another time minyalo chieme. Gima ber en ni chiemo to owinjo bed ni ipuko nikech ji mang'eny onge kode, ji mang'eny dware. Koro luwore ni to ka in gi ji marom nade ot, owinjo los mana chiemo moromore kodi kamano. Mano bende emomiyo kuonde moko kidhiye to ng'ato kane ok inyiso ne dhi lime to seche ni mag chiemo kadho to yudo ka koro nyisi ni koro rita nyaka koro ang' wachop so moro mwakawe our next meal, which is good nikech owinjo bed ni inform ng'ato kata owinjo bed ni idhi budget ni igo budget chuth mondo mi gik moko timre e yo makare. Ok ni weche mag wuor te weche mana mag luwore gi kaka koro gima koro bedo ni. Gimoro bende itemo lero kanyo ni ji mang'eny sani nitiere e ute, tich mang'eny onge, kendo mano bende affect wechewa mag nweng'o. En adieri en ni ji mang'eny mantiere onge tich. Weche mag tich wasewuoye mang'eny, weche mag employment. Sama ng'ato onge gimotimo ma nweng'o ne ni piny kata nweng'o ne onge, to en obedo abade nikech nyaka koro depend kuom somebody. Okay? Dependency ratio odwadhe mang'eny ahinya ni malo ahinya e kaluo. Ji mang'eny either ok nitiere jomok ti nikech gima gitimo onge. Tiende ni office gimiluongo ni open unemployment. En ready kendo qualified to work. To semanyo gimonyalo timo no to onge. To nitiere bende jok moko ma bende nikech jaluo bende jasunga mayiero ni an mano to kanyal timo mata nyalo timo. Bed mana ni nyalo yiere ka in gi ways ni minyalo survive go. To kionge go to chak gimoro amora. Inyalo chako gi business, inyalo chako gi tich moro amora minyalo timo. To kik bed ni ibedo piny tiyweyo tirito ni mondo omiyi kata cham mantiere no to in ng'at manyalo tiyo. Okay? Yud gimoro amora minyalo timo, kata obed ohala, kata obed pur, kata obed mana gimoro amora manyalo kelo nweng'o ni, so long as ni en gimoro ma ok chwanyi gi chik kata ok chwanyi gi ji, owinjo bed ni time mondo mi okel kwe. Nikech dependency tiende ni nweng'o kata ka en siling 1,000 Sharon emane ot, to ji mayude kata ma depend kuom pesane gin ji 10. Yudo ka ratio mar pesa no ni piny kabisa. Mondo mi ratio mar pesa no odog malo, ji mang'eny nyaka ti. Ji mang'eny nyaka ti, maka ng'ato ka ng'ato omako tich kata kero kelo mna skuma, to ng'at machielo kelo chumbi kata kamano. Ka ginywakone to koro dhi kelo tich maber. Koro dai mer ji oyuluo kabisa ji mang'eny, especially jok matindo ni gimany tich moro amora mantiere. To bende jok man gi opportunities man kare, jotendwa, kata ng'ata ma Nyasaye nyalo bedo ni ogwedho kata ni nigi yo moro amora, oteme mako ji mang'eny, oteme mak lwet ji mang'eny usoge kuonde moko mo nyalo sogie. Nweng'o makaluo gi mafwenyo Sharon en ni ng'ato nyalo bedo ni oyudo pesa matin, to pesa no support ji mang'eny kabisa. Ji mang'eny kaluo onge tich. Mano gima dieri kabisa manyalo nyisi from experience. To kata mna kaluo kenda pare nene na luo simo kwako kuonde ka wawachi mag dholuo nikech dholuo ma winjo. Dier ni nok mag tije mana tich to nok